Ageno riyo makare kamoro moro mantiere janeno mar Kala TV odiochieng' makawuono kata midhiambo mar chieng' tich adek mane tarik 4 dwe mar 2 higa 2026 machiegni winjo weche manyien kidininde mai mar machiegni pacho kama waikoni mathoth kama oting'o romo nendo mabende obagi kod jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto ne jochung' mag UDA kaachiel bende koda mach makakni momuoche bomaninde ma Kisumu kar rito nyithindo nendo kaachiel kod mamoko. Luw wechegi kaka okalo e mbui maro manendo mar Facebook Kala TV Live, X kaachiel kod YouTube @Kala TV KE. Nyinga Joash Odhiambo Mitula. Macho makakni midhiambo nende makawuono muoche kar rito nyithindo nendo Mama Mangina manendo mayudore e chuny boma nende ma Kisumu kendo ketho malich mokalo mwandu mathotha. Kata kamano nendo wach maber en ni onge ng'ato ang'ata mabende noyudo hinyruok kata wito ngimane e kinde masira mar mach machalo kamano nendo mana kaka ichako no machiegni pacho kod jafwambo maro e kaunti nende ma Kisumu Justus Adoyo. Ne en buok motamre gi nono odhiambo ma kawuono e chiro ma Kibuye bang' ka mach mar tipo muoch kendo wang'o pep kar rito nyithindo noero mar Mama Ngina Children's Home Kisumu. Mach mabende gi thuolo ni mabende ne wadhi e yamo chal mare kata kel mare koro ne pod ok oyangi. En gino ero mabende koro ne ochuno johala kanyakla koda jopiny mabende ne ni machiegni mondo mi odonjre e wachno kendo nyal timo maginyalo mar nego mach maket kod mano kane pok gechego eko manego mach moke e kaunti kod kembe mamoko chopo. Mana kaka ipimonwa koda Mikae Karen Odhiambo mabende en MCA ma Kaloleni Sorimoyo Ward e gwengego eko ma Kisumu. To ne andala kabonyo koro chuna nyaka ringa bi. To en gima lit kabisa nikech kaendi en kama oting'o nyithindo matindo kendo oting'o nyithindo mong'ol. Madebe ni gin malo kucho de ginindo dino bedo gima tek nikech mantie wheelchair nyaka tingi magi wuothi. Matindo be nyaka dargi. Koro it is a very big shock. Yeah, it is unfortunate. Akwayo mana well wishes ni mattress mag nyithindo gi owang'. Kadi poni nitie ng'ama nyalo konyo to gikel negi gimoro kata chiemo mondo giyud kaka wangi nyalo nindo kata giyud kaka ginyalo umore. Mane kwayona. E kinde go jatelo no ero bende koro godhoge piny koywago malich mokalo nok mag gechego eko manego mach e boma ma Kisumu. Ka bende koro goyo dhok ne sirikand kaunti ma Kisumu nigi tim maginyalo mar medo kwan mar geche maket kod mago. To next time onego wabed gi fire extinguishers gi mang'eny nikech achiel nok nyal. Na yudo report from where I was. Achiel nok nyal. Koro onego wabed prepared kaka as a county. Ka bende ywak maket kod maendi bedo chwal kod migosi Job Okelo jadak e boma neri maduong' ma Kisumu. Kenye imefanyika vibaya as county ni fire yao hiyo yao ya moto, gari yao ya moto haifanyi kazi vizuri. Kama ingekuwa hizi za zingine za kibos na hizi za private ingefanya kazi. Hata sisi ndio tumezima wenyewe tukapanda juu tukasaidia. So na ka bende achiel kuom johala kendo jodak kanyakla kala jasiasa boma ma Kisumu migosi Bernard Okoth bende pimo midhiero mabende ne gikalo e kinde mabende ne gitemo nego mach maket kod mano. Miyo priority ne evacuating nyithindo mane ntiere yot kae mago ngimane modno save mokwongo. Nyithindo tok kane wasegolo to wawegi ok wadewo ni wawicho lipstick kata kian aler manade pipe ema wakawo to wachako timo ang'o wachako simo tich. To my request to the county government of Kisumu waonge emergency team mantiere around kaindigo. Deong JRS, Kenya Pipeline, gi private sectors mane obiro momedo firefighting equipments. County should prioritize emergency e Kisumu County. Kata kamano, Mikae Karen to nogo manero kamano malich mokalo ne jopiny mabende notimo mane ginyalo e konyo nego mach maket kod maendi. Ka bende gie seche gi mabende koro ne wadhi e yamo telo mar kadito nyithindo ni eri pod nok dwa wuoyo kata ne ok nyal wuoyo kod jofwambo. Ne jopiny manochopo ka mondo mi okony agonu ero kamano maduong'. Ukonyo gima duong' nikech jogi nok nyalo kende ne jok mochopo sama uwinjore wagonu ero kamano kendo gima utimo gima duong' Nyasaye mondo gwedhu. Ne en mach mar tipo mabende ne omuoche kar jot mar nyithindo nieri Mama Mangina Children's Home mabende yudore boma nieri maduong' ma Kisumu. Kaka unyalo neno mae gino ero mabende odong' kaendi ka bende koro jogo eko mabende osebedo katiyo kaendi golo kwayo ne piny owacho bed sirikand kaunti ma Kisumu kanyakla kod piny owacho mamalo ni ka giyie to giwuog oko ginyal goyo ne getho. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo.
Komachielo odoni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto kawuono ne obago romo kod jochung' mawuok e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi mangima mageto kanyendo tiyo kod otike duond buch siasa mar UDA e yiero mabiro ma higa manyien mar 2027. Jochung' ogogo ma oganda 12 ne obago godo romo e par jot mare kata State House mar mondo mi giwinjre chenrogo duto mageko mag biro neno ni yiero makamano endo koro bagi yo nendo makare ka gilaro kombe mopogore opogore. E kinde nendo jatend piny ne opako malich mokalo kaka kwan mag jochung' mathoth ne oyiero duond buch siasa nendo mar UDA mar mondo mi gidhi gilar godo kombe mopogore opogore chakre MCA nyaka lemo nendo mar gavana kamoyango ni chenro mar keto gikeni mag jokenya e lwet ji giwegi en ginendo madhi konyo kendo omenda makamago ikidhi tine godo jokenya kendo onge mabiro lala. E kinde onogo bende koro ne olero kanyendo ni gedo mar mano endo mar reru kawuok Nakuru makale boma nindi ma Kisumu ka ochomo Busia en manindo midhi ger kod omenda jokenya giwegi ka bende okwede malich mokalo jogo eko masee ma onyiso ni biro neno kaka gik moko time yo makare. Nimekuwa kwa hii siasa kwa muda, si ndio? Since I was 29, I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. And this is a big statement from the people of Kenya that they do not want politics of personalities or ethnicity. They want politics that unites the nation, that have a plan, that have an agenda for the transformation of Kenya. This is a clear testimony. It cannot be clearer than this. It cannot be as clear as we can see it here today. And there are people from every part of the Republic of Kenya. Every shilling, every coin that is going to come from privatization is going to be invested in developing new infrastructure. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport, before June, mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. And it will be funded by the people of Kenya. It will be funded. We are going to use the National Infrastructure Fund to crowd in resources that is going to help us build the airport. Hii reli, tarehe 19 mwezi wa 3. Mimi nitakuwa pale Suswa. Tarehe 19 mwezi wa 3. Kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo reli pia hatujengi kwa kutafuta mkopo ama kwa kuongeza mambo ya taxes. Hiyo reli tutajenga na akili. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa nimesikia wale majamaa tena wamesema ati hiyo mambo ya 5 trillion haiwezekani. Unajua ni uongo. Tutawaaibisha. Because we are going to implement. And haitaanza ati we are not talking about election. We are not talking about next year. We are starting this year. Because we are serious. The transformation of Kenya cannot wait for an election. The transformation of Kenya is a daily job for some of us. It is a responsibility and a commitment and a passion that we have for changing our nation. Because for me, it is not always that you get the privilege to be a leader of a nation. Kinde nendo jalup nengire Abraham Kithure Kindiki to yango ne omenda magichoko magidhi rutaya kata NSSF gin mageko mabende koro kwan magichoko medore malich mokalo kendo gin omenda makoro gichwalo godo chenro go mag dongruoge mopogore opogore kinde ma jogo mabiro dhi rutaya bende biro miyo omenda go maonge ng'ikni moro amora kuom manindo ke gibedi koda luoro ka ojiwo ni chenro mag dongruoge mageko magitimo gin mago mabiro neno ni omenda makamago duogo mapiyo piyo. When UDA government took power, the amount of money we had saved at NSSF was 320 billion shillings for 62 years. 320 billion shillings, 62 years.
The last 2 years alone, NSSF now, the savings we have saved as Kenyans, because this is our money, has risen from 320 billion. We have doubled it. We have surpassed the double mark. We have raised an extra 350 billion. Today, NSSF is sitting on reserves of pension of 690 billion shillings. That figure is going to help us, because we will reach 1 trillion in the next few months. That is the money that government will borrow to do high return infrastructure or infrastructure projects with high returns, so that we stop borrowing money from overseas. We must redeem our country from the indignity and the embarrassment of having to borrow money around, because the money we get from World Bank, the money we get from overseas partners, it is money that has been saved by citizens of other countries. That is the money they loan the World Bank. The World Bank loans us that money. We will borrow our own money and remove Kenya from the shame of relying on foreign money. We are on the road to freedom. Nyapare duol mar jotend migepe Wycliffe Musalia Mudavadi owacho ni piny Kenya dwaro jatelo mong'eyo tiyo orendo makare kendo nyalo tieko achiedh nade mokwako oganda e pacho kaendi kata osebedo kokwako jo Kenya kuom higni eko mathoth. Ka otwak e kinde romo nendo mokelo kanyakla jochung' mopogore opogore duond buch siasa mar UDA, Musalia Mudavadi oyango ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto jatelo makamano kaluwore koda ber kata chenro mag dongruoge mosechwalo ne oganda e pacho kaendi. Kuom manindo ojiwo jotend UDA kaachiel koda jochung' mar mondo mi one ni owuoth e gwenge duto ka gisero ombulu ne jatend piny mondo mi ka ochopo e yiero ma higa manyien to gichak giyiere Ruto kendo mar mondo mi ochop singo kaachiel koda chenro mag dongruoge mochwalo ne jo Kenya. We need a strong and democratically elected president in Kenya. Strong, dynamic, democratically elected. Kwa sababu Kenya ni taifa ambalo ni anchor state ama taifa ambalo ni la nguvu zaidi katika bara la Afrika. Kwa hivyo ikiwa UDA itasimama imara na tufanye campaign ya kutosha paka kule mashinani, Kenya will have a strong, democratically elected president with a strong government. President Ruto is building a coalition, a national coalition that has a purpose, that has a direction, that has an agenda. It is a broad-based coalition for the benefit of the people of Kenya. The other people are building a coalition of confusion. Kapodano mane weche geko mag siasa en bang' ogayo duond buch siasa mar ODM Laktar Oburu Oginga ne yango kanyido ni ODM ok dwar lemo nendo mar jalup jatend piny e yiero mabiro. Lemo nendo mabende omaki koda gire Abraham Kithure Kindiki gi kinde niendi jochung' mar Wakini e kaunti nogo ma Mombasa manendo Zamzam Mohamed owacho ni ODM bende nitiere kod thoche mar yudo lemo machalo kamanendo e kinde matwaka e kinde ODM kaachiel koda UDA geno mar mondo mi ochakre. Kata kamano endo yango ne jotend ODM owinjo bed ni nyiso luor ne jotelo magie kinde niendi omako lemo ma opogore opogore mar mondo mi gibed kanyakla motelo ne yiero ma higa 2020 koda bedo kama bende ojiwo ni jotelo duto duond buch siasa nogo onego ne ni koro tie tich achiel kama gibiro e kinde ma koro baruok osebedo ka nenore kata paro mopogore opogore e kinde jotelo e duond buch siasa nendo mar ODM. Mimi nataka tu niseme wale ambao wamemzunguka baba yetu Oburu Odinga, naomba, na hata hii mimi nataka nieleze wazi, hivi vita vidogo vidogo vitoke ndani ya ODM, kwa sababu wale professionals ambao baba aliwachukua kawapeleka kwa serikali, alijua hawa ni watu watendaji kazi, kina Hassan Alijo, kina Watai Wandai, kina John Badi, kina Oparanya.
Sasa mimi naona wengine wanaanza kuwapiga visuku. Leo hao wangekuwa kando ya baba yetu Oburu Odinga, wao wangekuwa na mshauri vizuri sana. Kwa sababu jana nimeona kitu cha kusikitisha. ODM sisi kuzunguka na kutafuta meza ya mzunguko kwa sababu tunataka mkate uje ndani ya ODM. Kweli urongo? Sasa akisema kuwa hata hicho kiti cha naibu ya rais hatutaki, takuwa tumeelekezana wapi? Tunatafuta nini ndani ya serikali? Si tunatafuta na sisi uongozi tuweze kuangalia pia na sisi chama cha ODM na region zetu ziweze kwenda mbele. Kweli urongo? Mago iko jatelo no yango ikinde mano chiwo kanyendo taulo magare ya ne nyithindo go komanyere e gwenge mopogore opogore kaunti ya Nogoma Mombasa magi ko mosir kod omenda magi ko michwale agulu mar jochung' mar Wakeni kata Ngafa kapod an mane weche ge ko mag somo ne jatend migawo mar somo e pacho ka ndi Migosi Julius Migosi Ogamba oyango ne piny owacho mar Kenya Kwanza kata mar William Samoei Ruto oseketo lwasi makare mar neno ni chenro mag somo dhi nyime yo nendo mowinjore. Kautwake kinde nende mabende korona ipuodha yanga mbalariany Nogoma Bometa kaka achiel kuom mbalariany madongo e pacho kaendi chenro mabende nota e nyim jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto. Ogamba oyango ni nyaka gisani atamalo 98.5 mag jopuonjre oseriwore koda senior schools kata grade 10 kama obiro kaluwore koda chik manogoli koda jatend piny mar mondo mi jopuonjre maonge kod school fees kata omenda mag somo kanyakla koda uniform odhi e sikunde ka oyango ni bende omenda misiro godo sikunde kata capitation nochwal kapok noyaw sikunde kendo koro miyo jopuonjre mathoth koro dhi chopo lek magi. Opportunity to call upon Bomet University, and I need all our universities to prepare in terms of programs and human capital to receive the first cohort of the students under the competency-based education system in 2029. As we gather here today, this cohort has started senior school with a transition rate of 98.5% thus far. This high transition rate is attributable to strategic interventions by His Excellency the President that have eliminated barriers to access, such as costly uniforms and fees. Indeed, Your Excellency, may I also take this opportunity to thank you for ensuring that the education sector is adequately and timelessly funded, as illustrated this term when capitation was disbursed to schools even before they opened for the new term. Today, as we congratulate this institution to becoming a full-fledged university, we undertake to continue working closely with the leadership, with the staff, with the students, and with the surrounding communities to strengthen quality, build credibility, and expand our academic and research opportunities. Yena marmaromi wakauyo mokuonge kidieni ndi machiegni pacho bang' nyiri machoka waduogo kuom anendo med manakete Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon
kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo kawadhi e kaunti nendo ma Migori wadone jopiny kata jodak mawuok e gweng' nendo ma Makalda morore Nyatike sub kaunti ma Migori koro gi kinde niende ywagore yo malich mokalo kaluwore kod njawruok mar arita kwe mabende koro nomiyo gibago ng'anyo maendi kaluwore kod monj mosebedi ka imonjogi kod jonjore kidienjegi mopogore opogore. Maendi biro bang' jaohala moro kaachiel kod min ode ne omonj kanyendo kod jonjore mabende nomanore kod Magena kendo inye mochuo lal kod kwan mag omenda mapok oyangi nyaka gi kinde niende. Ler yango ni jogo ikone umo wange kendo manendo ne miyo fwenyo gibedo matek ka jaohala nendo dhi nyime kod yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga e boma niende ma Kisumu ka koro gidwaro mar mondo piny owacho kokalo migawo mar arita kwe ne ni koro jiwo arita mar mondo kik gidagi kod luoro. Hao watoto walikuwa wakifunga duka yao kuenda nyumbani. Kufika hapa kwa DC's office ya Samani, hao watu walivamia hawa. Sasa walipigwa risasi. Mmoja alipigwa kwa hapa sijui inaitwa namna gani, na ingine pia inapigwa kwa kifua yake. Sasa tulikimbia kuwaokoa, lakini kwa bahati mbaya hao watu walitoroka. Na nilikuwa natangulia kuenda nyumbani na hao walikuwa wanafuata mimi nyuma. Wakati nilifika huko nikakutana na wengine watatu. Mmoja alikuwa akivaa kofia kama hii yangu na mdomo yake alikuwa anaweka barakoa. Sasa huwezi kutambua ni nani. Nyuma ya huyu mtu kulikuwa vijana pia wawili. Hao vijana walikuwa wanavaa jaketi. Sasa nilikutana na hawa karibu tu na mahali hiyo kitu ilitendeka. Tukapitana. Sasa kufika nyumbani nikasikia kilio ya bunduki nyuma yangu. Na nikasikia sauti ya nilisikia sauti ya kijana yangu. Sasa tulikimbia tena kurudi kwa mahali kitu ile ilifanyika. Wale wa Samaria wema walisawa wachukua wakapeleka hospitalini. Nasema wanalala kwa kazi yao. Kwa maana kazi ya polisi ni kulinda raia. Na usiku kuna wakati ambao polisi natakana fanya nini? A patrol
Hii polisi hapa hapana patrol. Kama wana patrol, wanaenda kwa mabaa. Wanasikana na watu ambao wako na bana. Wale ambao wako hapa natembea hawashughuliki naye. Masaa kitu ilikuwa inatendeka, nilikuwa katika hapa center. Nilisikia kilio cha bunduki. Ililia mara 3. So ilipolia mara 3, mimi nikatoka nikaenda mbio mahali kitu ilikuwa inatendeka. Kufika pale nikakuta mwenye hii duka anaitwa mzee akipiga nduru pale. Kufika pale wakanionyesha kwa amepigwa risasi kwa mkono. Sasa sisi tukaenda pale bila tukamchukua na bibi yake tukawapeleka hospitali. Katika hiyo harakati ya kuwapeleka hospitali ndio tukarudi hivi. So katika hiyo wakati nilikuwa nikipanda juu nikirudi hivi, jamaa akatokea pale katikati, akatokea. Amebeba bunduki, amevaa mask, ametokea hapa akivuka barabara. Akaja akazunguka hivi, akapitia na pale. Sasa mimi kufika hapa hivi nikakutana na yeye hapo nyuma ya kibanda hapo. Nilipokutana na yeye hapo akafetulia risasi. Alafu alikuwa amevaa mask, alikuwa na torch na bunduki hivi alikuwa amebeba. Katika serikali si tunawaomba tu wajaribu sana kuzingatia usalama katika center hii, kwa sababu sasa hii center imekuwa kubwa sana. Sasa Nyatike ni center kubwa, imebeba kila aina ya tofauti ya watu. Makabila wote wako katika hii center sasa hii. Wakabila kutoka mbalimbali watu wengi wako katika hii center. So wajaribu sana kuzingatia usalama katika hii center. Urge our people, let the security start with us. For us to curb this thing that won't happen in Nyatike, let us start this thing by ourselves. There is nobody that can come all the way from Awendo to come and rob in Nyatike without the influence. Marmuru miyamake gikanyendo janeno Markara TV midhiambo masani gare kidieni ndi mara machigni pacho kairo kamano kumne bedo koda ne jogo kuma bende oro otemage dadiola wachone watching live godono biero wachone wang jowi ler maratari aluochieno kantire gwenge ma Kisumu Nyalenda. Comedian Arthur Otieno bere wachone ased donjo kantire Soi erokamana nyakaeto ka juice jakaduola bere wachone watching live from Matangwe Sakwa Bondo. Erikolo wachone anenu maler kantire Kisumu pipeline kaito Evans Odhiambo bere wachone aneno weche manyien kana Nyamasari adago. In bende mineno kanyendo kantire pacho kachiel koda in mobende lowo ka okalo kanyende mbui magwa mag tudruok mopogore agoni erokamano mathoth kendo erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Otudo sa 3 kidienyo nogo mar ng'endo weche oriti masani. Nyinga Josh Odhiambo Mitula.